Ramogi Ajuanga machiegni neno weche manyien mag migago odiochieng' makawuono mainchieng' tarik 10 dwe mar apar higa mar 2024. Kamoro amora maintiere odiochieng' makawuono, ageno ni odiochieng' mari obedo maber ahinya to odiochieng' makawuono ma en chieng' holiday. Happy Mazingira Day. Kamoro amora maintiere Ramogi Ajuanga, ageno ni kao thuolo mari mar mondo mi ineno ni irito aluora mari e yo makare. Nitiere yore mopogore opogore minyalo rito godo aluora mari, obed pidho yien, obed yueyo aluora mari mar mondo mi idaga kama ler, nikech iwacho ni cleanliness is next to godliness. Ka idag kama ler bende biro miyo ipogori kod tuoche mopogore opogore. To pidho yien bende konyowa wan kaka jo Kenya e rakruok kod chal mar kor lwasi, men achiel kuom midhiero ma piny Kenya kale gi sani. Mago duto Ramogi Ajuanga moko kuom weche mwaikoni odiochieng' makawuono e weche manyien mag migago. To mokwongo yud thuond weche ma omiyo pek. Oganda jo Kenya dhialo odiochieng' rita aluora ka jodak ma Migori omisiem ewi timbe maketho aluora. Mtu akiingia saa hii na kwamba hajamaliza kujiandikisha na hako mgonjwa zaidi anatumwa nyumbani. Tumesema kama serikali hiyo ni hatia. Jakom komiti mar thieth e duol mar Governors Muthomi Njuki osiemo jochiw thieth mojuang'o jotuo nikech chochni mosebedo e okumba mar thieth mar SHA. Jagoro maduong' mar ODM oramo ni podi gibiro dhi nyime keto sirikal tesre e neno ni jopiny oyudo dongruok. Chenro mag thieth ong'ikore kaunti ma Nandi kod Machakos bang' lakteche bago ng'anyo. Ramogi Ajuanga mago ka achiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni yie mar mondo mi ibed koda nyaka e giko mar weche manyien mag migago. Parni nyalo tudri koda ka ichwalonwa ote mora kotudore kod weche manyien duto mag migago kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui moro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni. Kaka chieng' yango pidho yien e piny Kenya, jo Kenya ojiw mondo ket maino mar pidho yiende kaka yor kongo aluora. Jatend migawo mar aluora Adan Duale koyango nyasino e kar bago romo ma Arboretum e boma ma Nairobi, kama ne ochiwo e siem mager ne jogo marocho aluora kendo duo mawe ka aluora ochido. Duale okoni nyaka manyore mag reso aora ma Nairobi. Duale okoni thoth udi mimuko e genga aora nyo ichwalo yugi magi e aora ma Nairobi, gino madwanya aluora kendo dino wang' aora. Ojiwo jo Kenya mondo pidh yiende turi kendo orita aluora makare. Months, Nairobi River should be a river, not a sewage. We have put on notice the polluters of Nairobi River, industries, factories, slaughterhouses, Nairobi Water and Sewer Company, Athi Water and Sewer Company. Those who dump, who collect the garbage. And I want to say it here today. Commissioner mar County ma Migori Kisilu Mutia ka otenore kod apisas mawuok e migawo mar aluora e County ma Migori ma otelne gi kod jatend migawo mar aluora Julius Nyerere kod apisa maduong' e migawo no Dalmas Odero ne otelo ne chenro mar keto ler e boma ma Migori kendo puonjo oganda ber mar rito aluora ka gihingo odiochieng' mar rito aluora ma otisi kaka Mazingira Day e County ma Migori. Apisasgi mane otimo lera e chiro ma Soko Mjinga kod mamoko e chuny boma ma Migori ne ojiwo oganda e County ma Migori mondo ket maino e rito aluora margi. Commissioner mar County ma Migori Kisilu Mutua
ne ochiwo siem ne wega kuonde ohendni ma oting'o osuptende kod otende ma osebedo ka wito yugi kata chilo e alwora ma Migori. Mae ne osir kod jatend migawo mar alwora, lokruok mar kor lwasi kod midhiero mawuok apoya e kaunti ma Migori Julius Nyerere, mane wacho ni kaka kaunti ma Migori giseketo okenge makare mar keto ler e bombe kod chirni duto e kaunti ma Migori. Vizuri. Kukiamka kusafisha mahali unafanyia kazi, kuhakikisha hiyo taka umetupa mahali pazuri, sio kuacha tu kwamba watu ya kaunti watakuja kutoa. Hakikisha kwamba hiyo ni kitu unaweza kufanya. Kupanda miti sio lazima iwe na gharama kwako. Kwa hivyo tunataka kuwaomba wananchi wote, huu ni wajibu wetu na kila mtu ameona athari za climate change. Waburo cheko kendo waburo luongo jo public health ng'iyo ni gik miuso gi. Chiemo miuso no be en chiemo ma ber gi ngima dhano. An gi skips miketo gi every area ma kisechoko tidhi kete iye kanyo. To wamedo kwayo oganda wa ni kidhi neno kama skip nitie ka in gi waste kete skip mokedni no mondo ler mar area ben maber. Jo watemo kendo watudore nyaka gi jo municipal mondo wa make sure ni kuonde mwadakie ler. Gavana Matharaka Nithi Muthomi Njuki ochiwo siem ne jochiw thieth e ute thieth mag piny owacho duto ma pachoka mosebedo ka ok thieth jotuo nikech ng'ikruok moseneno e okumba manyien mar thieth mar SHA. Kaluwore kod Muthomi ma bende en jakom komiti mar thieth ka duol mar governors, chenro manyien mar thieth biro neno ni Jo-Kenya duto oyudo thieth e yo maber. Nyaka sani Jo-Kenya milion 13 osendikore e bwo okumba manyien mar thieth mar SHA. Mkuwe na imani kwamba bima ya SHA itakuja kukua bora zaidi kwa sababu kila Mkenya atakuwa anapata huduma ya afya. Ile naomba saa hii, ili nisimalize wakati mwingi sana ya wageni wetu. Imekuwa na tabia mahospitali zetu za serikali, hospitali zetu za binafsi ambayo yote saa hii inatumia hiyo bima. Kwamba mtu akiingia saa hii na kwamba hajamaliza kujiandikisha na hako mgonjwa zaidi anatumwa nyumbani. Tumesema kama serikali hiyo ni hatia. Hata kama system haifanyi kazi, kwa sababu system imetengenezwa kwa sababu ya mwananchi. Usiseme kwamba internet hakuna, hatukuoni kwa system, stima imepotea, hatukuoni kwa system, system imeleta shida kidogo, hatuwezi kutibu. Hauwezi fananisha ama lenganisha ugonjwa wa binadamu na maisha yake kwa systems. Jotue kaunti Manandi medo bedo gi midhiero mopogore opogore bang' ka lakteche mag kaunti no ochako ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Joma nomondo mar manyo thieth e od thieth maduong' ma Kapsabet noyudo buok bang' romo gi kiful maduong' e dhood osuptan no. Jotije mag osuptan no nobago ng'anyo e chuny boma ma Kapsabet ka gidwaro mondo ochulgi osachgi mar dweche 2 kendo duokie tich jotije 600 manoriembe tich. Ng'anyo no nokelo dhugruok mag nyamburko e wang' apaya kendo chungo chenro mag ohala e chuny boma no. Kamachielo to jalup gavana mag kaunti no Yulita Mitei okwayo jotije mondo oket winjruok gi sirikand kaunti no mondo gidoge tich, ka omedo ni sirikand kaunti no osenyiewo yedhe manengo gi romo milion 10 kowuok KEMSA. Hatukupata hospitali kama imefunguliwa, kila mahali imefungwa na tuko na shida. Mtoto ni mgonjwa, angehitaji matibabu, lakini tumerudi nyumbani hatukupata matibabu. Tunaomba serikali itusaidie sana kwa sababu tuko na shida. Serikali mko wapi? Shangaa, natakiwa serikali yetu wasaidie watu, hasa wale daktari zetu ya kusaidia sisi. Sasa saa hii tuko na tabu. Daktari mekoma, sijui alikoma kwa nini. Majority of our staff, that includes clinical officers, nurses, nutritionists, health records information officers, have down their tools over a number of grievances that includes their promotion. Some of their colleagues were sent away after there was an audit of the
County Public Service Board. Hatutafungua mpaka mrudishe watu wetu wote ndani. We want to request our staff to give room for dialogue so that we can resolve this issue because our citizens are suffering. Sirikal County ma Machakos ochiwo siem ne jochiw thieth mawuok e County ma Machakos mano bago ng'anyo odiochieng' ma kawuono ka gidwaro mondo med gi lemo. Jatend jotije piny owacho e county no Albanus Mutisia okwayo jotije migawo mar thieth mondo bed gi horruok e kinde ma girango wachgi. They never worked for over 50 days, and when they came back, the county government paid them full salaries for the days they never worked. The reason that we paid was caused by an agreement, the one we call return to work formula. Therefore, it was agreed as they come back to work, they should be paid. Now the county government is concerned that anybody going for what we are calling go slow or a strike thinks that he will be paid when he comes back. That will not happen. We have been in discussions with them. They had written a strike notice or some demands, and we have met all the demands from the health department, all the demands, except the one we are now discussing. We are discussing with them promotions. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna okoni duon bura mar ODM ok bi yie mondo sirikal omuony mbi mar chamano. Sifuna moloso e kinde romo manyo kelo jodito mag ODM moting'o jalupo gai mar ODM Godfrey Otsosi, Ruth Odinga majakanyo e kuku mar NEC James Orengo e kind jodito madongo e romo manyo bagi Machakos. Gitelo ni chenro mag tego ODM e kor gwenge ochakore ayanga motegno. ODM nyowalo John Ketora kaka jatendro were bade ma Machakos County kama nyogi lero ni kata bed ni ODM siro Kenya kwanza e sirikal mar Manywanda kamano gibiro donga ka giketo sirikal tesre makare. That this party will retain its identity, even in light of recent developments with the formation of the broad-based government. That tells me that the young people in this party know who they are, they know themselves, and they know their party. And therefore, Mr. President, I want to congratulate you for continuing with the good work of ensuring that you fly the flag of ODM as high as possible. We are also beginning a countrywide activation of our programs to capture the new membership, to add new members into our party. Od bura mar County ma Laikipia ochako chendo mar thicho oko speaker margi Lantano Nambala. Speaker no imieno gi chilo mar ndiko e tich kata ndiko jotije e tok chik, tiyo marach gi apisi mare kendo tiyo gi oboke mabandia mondo yud tich mar bedo speaker. Twagno nochwal e od bura mar County no gi MCA ma Mukugodo West Nicholas Lemparai. Kajalup speaker mar od bura no Anthony Theure ochiko romo chieng' tich ariyo juma manyien mondo gitwage chenro mar thicho oko speaker no. We get the proper conversations and it's getting a little worried, and I'm actually getting a little worried and irritated. It's a long time. And I know if I count the days, it's 30 days. Honorable Speaker, with this document that has just been presented to me. Ramogi Ajuanga yena mar mondo mi akaw yweyo mokwongo e weche manyien mag migago odiochieng' ma kawuono. Kata kamano we asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa e Facebook kacha kama wantiere achiel kachiel. Jona Pidi wacho ni an Komarok, Ramogi Leradua, Brian Ochieng wacho ni Narok County well represented. Oyo Wuod Kano Jamgomba wacho ni watching live from Nambokana. Orwa Tai Orwa majority leader Wuod Uyoma Kabong Rachar wacho na seko donjo e chenro mar migago aneno Ramogi TV malero nyaka eni Joyce Oduor aluora to ber ka warito obed malere yien bende owinjore wapedhe. Gregory Kipsang wacho ni oneno wayo makare mano metei Nandi. Lewis Kensi bende wacho noneno wayo makare ka entiere Nandi mano Baraton University. Charles Juma wacho noneno waka entiere Siaya.
Amos Mbago mar Athi River Ukambani wacho ni wawinjo weche manyien adimba kendo wabudho gi osiepe kaka Onyango Abonyo, Soja Jakom, Mama Byron, Odhiambo Onjole, Nyathiwa Chieng Lilian kod Auje Mitema. Charles Odongo wuoda wasi bende wacho noneno eyo makare. Livingstone bende wacho na yudo ka an Europe. Winnie Chore wacho na neno maler ka an Mombasa Aga Khan Academy. Zakari Juma Mirechi bende wacho na neno Ramogi TV maler ahinya bang pidho yien antiere nyaka giko. Honorable Byron Nakuku wacho ni watching live from Mombasa and greetings to you Joyce Akao Mosainya. Ongisa kaini happy environmental day. Owacho kaini it's indeed good to make your environment look gorgeous. Barak Joel bende wacho neno wayo makare ka entiere ndhewa. Nyako Ramogi Ajwang med mana kete Ramogi TV akao yoyo madundo. Aduoga dhi mbele kod weche manyien mag migago. Kik idhi mabor. How did you feel vile uliambiwa you are a winner? Nilifurahia lakini nilikuwa ninaona kama ni uongo. Umeamini ni ukweli sasa? Kabisa. Kabisa. Which is why I'm going to hand over your check. Hakikisha uone ni 50k usikuwe umeandikiwa 5 bob. Ni 50,000. Ni 50,000. Yeah. Mimi sikuwa ifikiria but nimepata is a real game. Wanaweza bahatika pia. Unaweza bahatika pia nyinyi. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. This deal intends to increase fees and levies. How is that likely to affect the operations of KQ? It is important for that airport to be modernized. Mm-hmm. In fact, it is urgent. Profit after tax is down about 12%. What happened? This is driven primarily by finance costs because within the year, interest rates have been very high, especially in Kenya and in Tanzania. We have been in a period of monetary tightening. How has that impacted the kind of investment and the decisions that investors are making? Clients who are already holding Kenya government bonds should continue holding because it's likely that as the US and the rest of the markets lead in rate cuts, so will Kenya follow. Market Pearls with Jimmy Mbogo on Citizen Digital under business category. Citizen Digital. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from
Quickmart. Winnie's Total Afya 1 kg, 270 down to 250. Nipnap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Toto Baby Wipes 140 down to 112. Dove Baby Lotion 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams 225 down to 113. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Duka utalipa only 1,691, meaning utasave 748 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi. Ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipia saizi ndio enjoy discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, home of discount. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod weche manyien mag migago. Jodak ma Kitui onyiso luoro kaluwore kod rochruok arita mosebedo e tong' mar kaunti ma Kitui kod Tana River. E kinde romo mane otelie kod MCA ma Mutha Ward Dominic Mwamisi, jodak ma Kitui onyiso sirikal mondo keto kenge mag tieko gwandruok mosebedo e kind jodak e tong' mar kaunti za ariyogo. Mwamisi okwayo sirikal mondo tima pedha ne jokwath mawuok Tana River mane omonjo tesendo bila moger manyien e kaunti ma Kitui, gino moweyo jodaggo kod luoro. Joten gwenge makono oyiere mar biro bago twak juma manyien mar manyo kaka inyalo kel kwe e gwengego. Watu ambao wanahusika na mipaka mahali imefika. Sasa tunataka amani. Amani ndio tuko nayo saa hii. Tunataka amani ikuwe muda yote. Yes. Tuko na wiki mbili tangu hiyo police station ya Konakariti yaharibiwa. Na saa hii hatuoni majibu yoyote. Kwa hivyo tulikuwa tunataka county commissioner kuja tuelezee mipangilio imefika wapi. Hakuna mtu yoyote ameshikwa. Tukajua ya kwamba huyu ndiye ameipa hiyo mali ya serikali. Ni shida kani? Serikali kwani imeshinda na kulinda mali yake, ni imeshinda kulinda wananchi wa Mutha. Ni kitu ya kushangaza kwamba polisi ambayo inaitwa Konakariti tumejenga kama county government ya Kitui iliharibiwa na majangili for a whole week. Kama serikali hajaifika hapo, sasa ni wiki mbili hakuna polisi mmoja ashaifika pale. Akaona nini inaendelea. Kwani tuko nchi gani? Hatuko hivi. Sisi kama si wale viongozi ambao wanachochea wengine. Wa viongozi wa Tana River ambao wanapita wakichochea wananchi, wakiwaambia hii ni nchi yao. Ilihali wanajua kabisa hakuna nchi yao. Hiyo police station ilipojengwa imekaa pale karibu miezi 7 ikiwa na polisi wawili. And there's nobody who has ever vandalized that police station. Ni nini ilifanyika baada ya mkutano wa tarehe 22 pale Kalalane? Ni nini watu waliambiwa wakachochewa wakaenda kuharibu police station ambayo inafaa ichunge watu wa Kitui na ichunge watu wa Tana River? Rawere mathoth mosebedo katimo timbe njore kendo ng'ado mar weyo timbe makamago kendo dak e ngima ma oriere obago ng'anyo mamuola mar jiwo rawere mondo were gi timbe majendeke kendo giriure e chenro mopogore opogore mag dongruok. Kane giloso tok wuoth mabor maromo kilomita 15 mane gibedogo kowuok e alwora ma Mapembeni nyaka od bura Manyali e kaunti ma Mombasa, rawerego dwaro ni sirikal onyuand jomatindo e chenro mag dongruok. Gimedo wacho ni weyo ojende oko mar chenrogo kendo nok mar tije oseketo ojende mathoth e tiyo gi yedhe mamero ji. Hii team display imetusaidia kama vijana, manake wengi wetu tumereform, au sio? Tumejitoa kutoka kwa bad company, tunajiweka busy na mazoezi kidogo. Tukasema tujiweke pamoja tuendeleze hii team discipline, ndio maana ona tuko hapa. Tunamshukuru sana Hassan Joho kwa tupeleka mandugu zetu kazi. Ukiona hapa watu wengi hawana kazi, lakini tumejiweka hapa, ni kila maskani wako tofauti, tuko pamoja na tunashukuru sana, tutaenda mbali. Tumefaidika sana na mfumo huu wa team discipline. Vijana wengi wameweza kutransform, vijana wengi wameweza kutoka magetoni, wengi walikuwa wanaishi makwao. Tumeamua round hii kumaliza hii, mtu akiwa Nairobi akiwa hapa anasema Mombasa ni dustbin. Watu mambo ya miadarati mogokaa nini. Hapo unapoona hao vijana wote hakuna mtu anatumia mogokaa.
tumamua health is our business. Sisi kama wasichana wengi unapata kuna wengine wanakaa maskani nini. Ukitoka huko ukikuja huku team discipline utagain a lot. Ukishikana ndio tutaweza kuendelea. Na vile umesema azima hii tutaiweza kuieneza katika kila mitaa. Tutaeneza vuguvugu hili katika kila mitaa ili tuweze kufikia vijana wengi. Migao mar pur e sirikand kaunti ma Homa Bay oketo winjruok gi jopur ka okalo e riwruoge mag saga mar jiwo kit pur kod pith jamni e gwenge ma giwuoke kaluwore gi sir mar omenda mar jolo jopur mawuok e bengi mar piny ngima kata World Bank. Bengi mar piny mangima oketo tenge omenda ma ok tin ne milion 67 e bwo chenro ma ong'ere kaka National Agricultural Value Chain Development Project mar jolo jopur manie kaunti no. Jalup Gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga mabende en e jatend migao mar pur e kaunti no ka okalo e chenro ne odhiro pith mar dhochak, pur mar oduma, ochele, pur mar rabolo, pamba e kind mamoko makoro jopur biro kete maino margi kaluwore gi sir ma giyudo kowuok e bengi mar piny ngima. Chenro no biro dhi nyime e wards 40 mayudore e kaunti ma Homa Bay bang' kane migao mar pur e kaunti no oketo winjruok mar chako chenro mar pur gi riwruoge mag saga mag jopur maromo 20 mosewuok oko kendo nyiso dwaro margi ka okalo e chenro no. To kadiponi mano watimo te korka wanyalo duoko expenditure ma wantiere godo e utewa piny. Omiyo wadwa wacho ni pesa masano biro ni mopogore gi pesa mane under narig. Pesa ni odhi through the cooperatives. Pesa ni oken pesa ma ng'ato nyalo kawo wacho ni adhi chamo to kabiduoke nikech en sengo mara kaka japura sango pesa tadhi taholo kachache agulucha. Nikech gimomiyo wacho ni ng'ato ok dhi chame sama holo pesa nyaka bed gi jochung' mochung' na gin dhano 3 machung' na mano kaka sako mara. To sama hole pesa amiye kiwango maromre gi mar jochung' ne ka. Wabiro mondo miwa kifungu mar chako tich mondo wadhwa tim maber e counties e wards wa. Wards wa kuma wantiere gi SACCOs ward ka ward kendo e SACCOs wagi wa mobilize kendo wa recruit members e SACCO. Wan gi registration fees mwachulo, wan gi shares and savings mwachulo. To gima de waher mondo wang'is jopiny ni wabed gi saving habit. Nyakwara Ramogi Juanga yena mar mondo mi asoma ni moko kuom ote mabende pod umedo chwalonwa e weche manyien mag migago odiochieng' ma kawuono. Tina Valerie wacho na neno weche manyien ka an e gwenge kata e gweng'a mar Arundo ka an gi Linda. Kevin iluonge ka ni Kevo Thapki wacho na winji malera ka ana Yangata. Jena Nyango bende wacho na neno malera ka ana aluora mar Game. Bernard Mijonde bende wacho ni Joyce aneni malera ka an Othoro Kabondo. An Onyango bende wacho na neni makare ka bende wacho ni odiochieng' ma kawuono wamor ahinya ka wapidho yien Busia kama wantiere. Nyakwara Ramogi Juanga ka wadhi mbele en ni gavana ma kaunti ma Kakamega Mano Fernandes Barasa ochiwo siem mager ne jotije machoko usuru e kaunti no kowacho ni obiro kawo kang' mager ne apisas ma jomibadhi. Koloso e od buch kaunti no e kinde romo mane okelo kanyakla apisas madongo mag kaunti no kodul mochung' ne pogo usuru CRA. Gavana Baraza owacho ni kaunti ma Kakamega geto yudo omenda moheo siling bilion 2 e hik omenda ni. Commissioner mar CRA Hadija Nganyi ojiwo ten kaunti ma Kakamega mondo oketo kenge manyalo konyo e choko usuru mathoth. There is lack of capacity building for the requisite services to incentivize people to give. I think this is what the time we are doing. I understand from the CEO house you have to work on that, Your Excellency, because the agency feels revenue was being collected. Come next year, you will not still tell me that we are going about charging fees for services. We want homegrown solutions, and we help the counties develop those homegrown solutions. Every department knows what they need to do. Because once we achieve our potential, the all-source revenue will cushion this county when there is exchequer delays. Every time we've been hearing governors talking about the exchequer delays, they're not able to pay salaries, they're not able to implement their projects. But when we achieve our potential of all-source revenue, definitely it will cushion us on that area. The issue of fraud, integrity, you guys, the chairman,
when we have any cases of integrity, there is no court that will compromise with a staff, theft by servant. Hakuna mtu ata compromise kama hiyo. I don't want to see cases a guy has stolen, mtu aliiba receipts or permits, and then you are still keeping that staff here because you're going through Chirmak, hose. That is a fellow supposed to be suspended and sacked immediately.